Nyinga en Kogot Peter, an jaluo ma Kenya, to an ka kod nyamera. Dano ma gitieka neno piny ma utemere maeni, an ko nyinga giluongo Ashiro Gloria, an Pakwach, Donam, anyara lo, an anyuol maeni, afoyo. Gloria, onyuoli kanye? Pakwach, adongore Pakwach. To sani, ibet kanye? Abedo Pakwach. Abedo Pakwach. An onyuola Homa Bay, Kenya. Adak Nairobi. Sani an Pakwach. Wan achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. In Jonam? Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, abusiel, abiro, abora, abung'wen, apar. How do you call father in Jonam? Babana. In Luo of Kenya, Babana or Wonwa? Mamana. Ma. Okay, Mamana or Minwa? An Nyinga Innocent, Danalu, Tour in Congo. Ituri ni Congo. Alur ma Congo. An jaluo ma Kenya. An Alur mi Congo. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, abusiel, abiro, abora, abung'wen, apar. Okay. P. The P. P. Mamba, Nyang. Diang. Nyang. Diang. Diang. Ng'ombe? Oh. Ngombe. Ng'ombe. Lakini mamba? Mamba sawa. Mamba. He doesn't understand this. Miwa? Unajua miwa? Tiang. Tiang. Oh. Tiang. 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 Yule unajua mganga, kuna mganga wa hospitali, kisha kuna mganga wa huko Mupori. Mimi nitasema Ajuoga. Nasi ni Ajoga. Ajoga. Oh, Ajuoga. Ajoga. Which doctor? Kuna watu ambao wanaishi mlimani na kuna watu ambao wanaishi karibu na lake, karibu na ziwa. Ndio. Kwa hivyo karibu na ziwa mtasema Jonam. Wale ambao wanaishi mlimani mtasema Jogot. Na wewe? Wale wanaishi chini ya mlima, karibu na lake. Tunasema kikwashing ni kupi. But kuna jina moja? Jina moja sawa lake. Jina moja watu ambao wanaishi pale. Mimi nitasema Jonam. Ndio. Danu ni Jonam tu. Jonam. Na wale wanaishi mlimani. Danu mi Donam. Oh, Dano mi Donam. Danu mi Donam. I said Dano manie Donam. Okay. Wale watu ambao wako karibu na lake. Dano manie Donam. Danu mi Donam. Dano mi Donam. Danu mukwo Donam. To be honest, I think Alur is closer to Luo of Kenya than Acholi. Nyamira, Harriet, and Luo of Uganda. Nyaracholi. This is me. I'm in Entebbe. I have to first clarify that initially I had said that I'll be in Gulu. Hopefully I'll still get there.
But right now I'm having this interview in Tebe. The previous one was in Tororo with a Japadola speaker, and I'm here with Anacholi. I want to try and see how much the Luo of Kenya compares to the actually of Uganda. So far we're going to compare certain words. Okay, so I'll count 1 to 10 and we'll see how it compares. So 1 is Achiel, Ario, Adek, Angwen, Abich, Auchiel, Abirio, Aboro, Ochiko, Apar. Nacholi? Achiel, Ario, Adek, Angwen, Abich, Abichiel, Abiro, Aboro, Abingwen, Apar. Oh, okay. I think the slide is Abichiel. I say Auchiel. She says Abichiel. And then Abungwen. Abungwen. I say Ochiko. Yeah, I think we are the weird one because the Padola says Abungwen also. Mana kamano nyakono mugejuang mano mit dhowa kendo dholuo mit maratari oneno ka wuodo nagi kanyo timo limbe e pinje mopogore opogore kendo romo gi joluma wacho dhowa e pinje mopogore opogore. Nitie pogruok matin miwinjo kanyo no endo, lakini ok en pogruok moro ma nyalo gwenyo ng'ato ahinya. Adwani amiye thuolo mar mondo ofulre onyiso ni en ng'ato ojakanye then bang'e koro donje twak mar duondi otono gi machiegni ahinya. Erokamano. Amoso jite ma neno chenroni. Nyinga en Kogot Peter. An jaluo ma Kenya. An wuod Seka Kadipo Karachuonyo. Lakini wadak Lambwe Kipasi, Chiro Kipasi, apani ong'ere moingo Lambwe. Koro Karachuonyo tang'e mana e weche. Opok adak kono. Lakini anang'amo ng'e kumanoae na Seka Kadipo Karachuonyo to adak Lambwe. Asebedo ka atimo yore mag manyo chenro kod mbaka mag joluo kumane giae emomiyo koro wan kaka wuono. Erokamano. Machiegni nya Kogot isetimo limbe mana kaka iwacho no kendo isetimo limbe gi pinje mopogore opogore. E pinje gi oganda joluo yudore pinje mage kopogore gi Kenya wakaendi. Nyaka sani chenro masetimo ayudo ni oganda luo ni e pinje auchiel. Kata kamano pod nonro dhi mbele. Se yudo weche mawacho ni oganda luo nitie pinje ariyo moko. To nekech pok achopo kuno anyalo mana wacho mase ng'eyo gi sani gin pinje auchiel mayudore East Africa. Mayudore East Africa. E pinje auchiel mago Uganda. Anyalo chako gi Kenya. Kenya achiel, Tanzania, Uganda, Congo, Ethiopia gi South Sudan. Okay, Ethiopia be giyudore. Ethiopia nitie joluo. Joluo ma Ethiopia iluongo nang'? Iluongo ni Anywa. Gin Gambela, West Ethiopia. Ma iseromo gi jogi to ineno kit timbegi, ineno chikegi, chiemo ma gichamo. Nitie pogruok mantie kind chiemo ma wan wachamo gi chiemo ma gin gichamo. Kose gigi chala. Anyalo wacho ni chutho joluo kamora mora man gintie chiembgi en achiel. Chiembgi en kuon, rech. Pogruok nyabedo matin. Lakini king'iye to chalre. Kamano. Nitie chike kaka mag gedo, nitie kaka wan joluo ma Kenya kae, nitie kaka wagedo, nitie kaka jaduong' gero ode, nitie kaka wuoyi mokwongo nitie kuma ogede. Akia ni pogruok nitie kindwa gi kodgi kose wachalre achala. Ka wacha dier mar wach, aparo ni joluo ma Kenya nitie kaka wasewe timbewa. Waseweyo yorewa mag gedo. Kendo kiwacha dier kani achopo Pakwach,
maybe wanyalo wacho mano toke, lakini kana chopo pakwach gimokwongo mano Uganda koso Uganda pakwach en Uganda nyandwat northern Uganda. Kana chopo pakwach gimana kwongo neno en ni ute kakoger chalo gi ute mana neno kana nyathi matin Kenya. Sani gedo ma Kenya olokore, kipacha aparo ni nyalo bedo kaluwore gi yuarok mosebedo go ni joluo nigi geche madongo tok ged dala, joluo nigi ute maber e boma tok giged dala. Koro mano miyo aparo ni yawuoyi odloko pachgi kabisa yor gedo. To sama gigedo ni gigedo ute manyasani mondo kel gi sunga manyasani. Makiwacho ni jaluo to tango ot manyasani marabet. To maya panodhi otiyo more to the opposite. Koro kichopo pakwach iyudo od lum. Kaluwore kaka nwagedo. Koro sani gedo ma Kenya opogore. Lakini Kenya kae inyiero wani joluo pod gero ute lum. Kawacha diera aparo ni kichop sani hapa ni koro wan gi ute mabati moingo utelum. Utelum achiel. Kiwacha dier hapa ni gigwengwa yudo od lum sani tek. Ma od lum no en culture ma okonego wawe. Aparo ni en gima tek. Nekich nitie gik mokariyo kae. Gidongere awacho ni there's a clash between culture and modernism. Apani gidhuluo ditie lweny mane kind kitwa to kod weche manyasani. Koro gisani jaluo en ngama jasunga. To kijasunga idwa ni tangni ngimani dhi mbele. Ngimani ni front row. In mbele. To kaluwore gi nyierowa e piny Kenya ne wadhi moa kao pachwa kabisa wakete gerot manyasani makiwacho ni macha od jaluo to odi gi nyamburko ni romre. To mae apani en gima rach kaluwore gi kitwa nekech sani king'iyo od jaluo ting'iyo od dhoude mamoko onge pogruok. Od jaluo chalo od odiero, od jaluo chalo od Dok mamoko okuche, jokisise, jolango. Koro mae miyo bedo matek. Gima wadongo aparo ni en mana dhok miwacho. Kiche leo ni mirwako ute waweyo. Iparo ni lony manyasani ni mano technology ema omiyo waloko kitwa kamano koso enaole. Kuse nango. Kawacha dira nyalo wacho ni enaole. Enaole maber nekech nitie kaka wacho nitie gik mokariyo, nitie kitwa to nitie ngima manyasani. Waduto wadwaro ngima maber. Ngima maber bedo somo maber, lewni maber, nyamburko maber, ot maber. Koro wadwaro ngima manyasani. To gi konchiel nitie kitwa be. Mi nyalo neno ni mae od jaluo. Koro apani king'iyo gi korka kitwa okogi maber. Taole ni okonyo e yor keto ngima bedo maber gik nyaka e gijasani to ketho kitwa. Koro awacho ni enaole. Iwacho ni jaluo janyadhi. Nyadhi no be nitie kocha kose wan jo Kenya kae ma pod wan kode. Itu maber penje no. Nekech seche ma wuothe pinje mamoko mag joluo. Gima timo thothne en ni atemo ng'iyo kaka dhok ma Kenya. Dholuo ma Kenya chalre gi dholuo ma kocha. To nitie gik moko mabe aneno ma ok awachi akane chunya to ma achiel kuomgi. Koro kanyalo mi mfano achiel kani an Gambela nitie anywa kani mana Ethiopia. Kanye mana time interview mogik wige adek mokalo ne an Ethiopia. To gima chiel mana neno mane okawacho mae kokawachi ching mokwongo no kawachi Ethiopia be okawache ni osiepega Kenya ka en ni seche mana manyo jok monego timne gi interview jok ma nyalo ng'iyo go kaka dholuo chalore. Jo Ethiopia nokonya kabisa nekech ne ging'eyo na gibiro girado koda kapona Addis Ababa. Ginyisa na idhi ndege kachopo Gambela yudo ko na taxi motera hotel. Koro sami yiero na jok monego adhi interview giwacho ni adwani idhi kao ng'ani mi interview
he's an anthropologist, he's a PhD student, he's a doctor, and kiwacha dier title gi ok gi lich kaluore gi dholuo, lakini nekich jaluo janyadhi negino ni ber ka ng'ato kuful gi nyinge kende fule ni ng'ama kama to en ng'ama daktari, en ng'ama kama to en anthropologist, en ng'ama kama to en PhD student. So aparo ni nyadhi ni oriwo wate. Okay, title no en gima wahero kabisa. Wahero kata kae hapa ni kineno gi ng'ata ma wacho nyinge Kenya ka ineno ke wacho ni Freddy Janam. Nyaka gimed gimoro kanyo. Ng'awa Janabi. Kora paro ni wajok mohero pakore. Wajok mohero nyadhi. Kora iwinjo kata ka to en gima ber lakini Nyakwar Perez nitie gimoro mwamede nyadhi no, to apani en kitwa Kenya ka en ken joluo kumora mora. In ga gi tudruok mane, yani sama koro idwa wuok Kenya ka en idhi piny kaka Ethiopia kata Uganda, jogi tudruok itudrigo nade? Mano penjo maber. Tudruok opogore. Kane na chako ne onge ng'ama tudorago. Na para ni nekech kaka na chako na neno video moro mar Padhola. To awinje chunya ni adamanyo jogi gin kanyo. Koro na onge tudruok mora mora gisecheko. Ta wuoka ta dhi Tororo. Ta wuothe ndara. Mano Uganda. Padhola dak Tororo East ilungo nango gi dholuo. East Uganda. Ka sechopo kanyo to awuothe ndara nikech naonge gi tudruok mora mora. To ayudo nang'iyo jok mauso e bath ndara. Tadhi tanyiewo gimoro matin. Uganda nitie gimiluongo ni nyinge koro rwenya. En chapat moriw gi tong'. Nyinge no koro rwenya matis abro pare. Kora wuotho ta anyiewo matis ta pinje ni to ijadhok mane. Kora mokwongo kayudo mar ariyo ne ja Baganda, to mar adek ayudo ja Padhola. Koro kayudo ja Padhola ta achako amose gi dholuo to duoko ta doga ling. Tarito mosiepego biro, kosiepego chopo to sama gichako go mbaka cha tawinjo ka dholuo ni awinjo achiel moko awinjo madhi atamalo 90. Padhola chiegni kabisa gi dholuo. Koro donja mbaka no kasta nyise ni ang'eni tiyo. To akwayo ni nyisa ni esa achiel iuso omo maromo nade. Achiwora achuli omomni mar sa achiel ni takawi adhi tim kod interview. Koro naonge tudruok mora mora. To gisani tudruok ng'eny nikech koro sani ji beto ng'iya. Koro kanyalo dhi piyo matin, koro nyaka interview matimo mogik ne andika ni abiro Ethiopia. Andike YouTube kaka oni wedo prove nitie kaminya engage go audience. To ji ochako ndiko na ote e Facebook. Makoro gichiwo namba gigoch na kichopo wabro oro ng'ama kama. Ne giloso machalo committee koro. Makoro ng'iyo ng'ama ioro yuda e hotel Addis Ababa, ng'ama nyisa yo michopo go Gambela nikech apane ji nigi lwenye yo. Ng'ama dhi kawa e pap ndege kachopo Gambela, ng'ama tera hotel, ng'ama ng'iyo taxi. Koro sani an gi tudruok nikech anyalo ndiko e mbui ni abiro kama to ji oseng'eya. Koro ji biro nyisa ni kichopo tigona simu. Koro sani nitie tudruok, lakini gichako ne onge tudruok mora mora. Wadogane e weche kitwa gi timbewa Martin Kogot. Kenya kae joluo Kenya kae biro yudo kantie wende mong'e gi joluo te. Duduero biro ay nitie gik miluongo ni oroto, nitie nyatiti. Jogi be nigi wende ma kata kiwinjo tinyalo wacho ni mato wendwa. Mato instrument marwa. Mato nyatiti. To segin gi moko mopogore. Anyalo wacho ni penjo maber. Nekech kana chako na ng'iyo mana dhok. Natemo ng'iyo kaka wacha achiel nyaka par kamano kakuluongo ot, kakuluongo got kamano.
to gi sani koro amedo yao gima timo awuok ng'iyo dho kaka ji wuoyo adoke timbegi kaka gi te chiemo kaka gi dak kaka gi miel koro gi sani pok atimo mar miel nada timo to sano yumba kech notemo manyo ng'ama nyalo loso weche miel to yude ne tek wagone simu tok no ayude to nochuno mondo aduogi to adier mar wach en ni thumbe opogore and kanyalo wacho adier aparo ni mag Kenya again modernism weche mag sani odonje kata king'iyo kaka wagolo video wa mag thum sani wagole ka jo Amerika wagole ka jo Tanganyika Diamond Platnumz king'iyo video mar Freddy Jakadongo ing'iyo video mar Emma Jalamo ineno ka chalra gi video mar Diamond Platnumz chalra gi video mar Jay-Z koro sani wan modernism odonje kata kitwacha oknene thumbe wa oknen kata matin to kidoke thum mara nyua thum mara choli choli en luma ma Uganda to ke anyalo wacho gite choli e Uganda anyua en Ethiopia king'iyo thumbegi ineno ka kata miel opogore king'iyo thumba choli thumba nyua thumb shiluk pari shiluk en ma Sudan ma milambo ineno ka miendgi en miel mar chikruok malo to wan miendwa thothne dhi miel mar kanungo e teko koro kata miendwa mano gimachielo madwa ng'iye toke abro chako chuno na abro dok Uganda tapango be wuoth madhi Sudan ma milambo adwa ng'iyo yor ka thum koro kiwinjo thum instruments wa osepogore miendwa be opogore miendwa gin kanungo to dholuo mamoko te miendgi en mar chikruok to go gibe ntie kaka gi kose mla chikruok no chikruok kasto aparo ni kata ng'iyo gi chikruok ni king'iyo body structure chwech mar dhano be aneno ka mag joluo ma Kenya dwa pogore gi sani to acholi king'iyo gi anyua maybe samoro ji anyalo neno pichni ga managoyo bedo ka ne janyua ane gok ji ni malo kucho to koro kaluwore gi dend dhano kamano chikruok cha donje chalo gi miel madhi kaka miend Masai lakini marwa bet mar joluo mamoko ka bet a bit vigorous koro thumbwa osepogore miendwa osepogore rwakruok opogore gedo opogore kamano ginango ntie isenyiso wa pogruok mantie kindo at least some few stuff mapogoa ang'o mano mako wangi ma at least riwowa ma kineno ma itaneno maton tie korwa kucha maton tie korwa kucha gimokwongo en nyadhi nyadhi kaka ni se wacho chande gimar ariyo en gedo to kaka nase wacho ni joluo ma Kenya bet tinde waweyo but structure kaka kaneno kama ta wacho ni mato dala jaluo to e pacho odwoka chien kane pod an atin ka owuok e nursery school lower primary mane structure mane nitie koro aneno ka gedo no chalre en mani wan tinde wawe ma jaduong' makucha pod geda kama owinjo gedi gi yawuote kamano okay kamano gimachielo en chiembwa kuon gi rech mano is number one en kamora mora makati Ethiopia gi jomose dhi Ethiopia nitie chiemo miluongo ni injera pani en chiemo joluo ma Ethiopia wacho ni chiemb jogot gin joma chalo Amhara Tigray gichamo injera koro injera ni chame kamora mora kaka koro kuon ichamo kamora mora Kenya lakini kichopo Gambela chido ka kuon gi rech giwacho ni kuon gi rew koro kuon gi rew e maji chamo mano rew giluonge ni rew rech kidangi nonro madongo nyane no video na mona ng'iyo gi dho anywa gi luo koro kuon chiemo hapa ni en gima oriwowa kanyakla
Gimachielo en kaka wawuoyo. En mae gimachielo ma nomora kabisa kana chopo Pakwach. En ni SH ni otamu wate. Oh. Koro kwada wacho fish to fish. Sere. Sere. Koro SH gize ni otamu wate. Koro gisani ok apani tie jomoko manyalo ng'iyo bedo ni okwanya wacho SH wacho fish ni en gima rach an ang'iye gi chunya paro ni en gima ber manyiso ni wan joluo nikech en gima kachopo Pakwach tawinje ita kachopo Gambela tawinje ita manyiso ni en kaka signature mar joluo mae gima wan